Erokamano nyikora moga juang kumbende yie mondikete ajuang junior kata bende AJ Media kauno niendi anigi wendo mosewenda studio mara kaka ung'eyo pile abiro miye kinde mondo bende oyang nyinge owuon mung'eye godo to gimoro chande konyalo yie mondo ng'is jopiny machiegni kaendi nyalo nadi. Erokamano ajuang junior joma kia iluonga ni Asoro the comedian lakini my real name is Pamela Asoro. Pamela Asoro atimo limbe kaendi mondo wagoye mbaka ngimani kama ne chako kama isegikie gik misena mabeyo maricho miseromo godo to gi jogo ekimani gi lek mar chopo kama isechopo niendi ginyalo timo ang'o mondo gichop kaendi kochako mapiyo ere kaka ne chako tiji mar comedy nikech sani endi ne ngas machielo no chakore nang'o edi gima nonyuoligo koso idongo mibedo ng'ama duong' kama koko chakore ngimani pimonwane ng'eni talent en gima Nyasaye mamiyo ng'ato. Talent en gima Nyasaye mamiyo ng'ato. Inyalo bedo gi talent lakini kia ni in go. Koro kaka medo dongo kana jomoko nyalo konyi identify your talent. Koro me I started knowing that I'm a talented girl when I was in high school or when I was in Form 1. So there is a friend of mine who is a teacher. Mano dhi ofwenyo ni Asoro en ng'at manyalo miyo ji nyiero. Koro kamane akane ang'eyo ni an kamane akana chaka timo gika no ka ing'eyo ni in gi talent ni yudo opportunity mo minyalo time mondo jopiny one titime maber mondo jopiny one. Koro talent en gima inyuolo ng'ato kaka miyo ng'ato nyiero. Ng'eni seche ng'ato chuoro ko seche moko ni luongo ne kata wache liel kanyo mo nyiere liel ni. Koro en na gima Nyasaye mich moro ma Nyasaye miyo ng'ato. En were ma Nyasaye noketo kuom jo nti wacho ni tinga mano yango ni ngoni tinga kaka ni nyalo timo maber mimoro ganda luo kane in e school no ni mar secondary. Ne japuonjwa moro ni nitie man luongo ni Madam Nida ene mano realize very fast kane wadhi ga drama. By the way anatimo drama nyaka ma mbele Ida Odinga mano kamoro kuchani Jaramogi Oginga University. Isebede nyim min piny Ida Odinga. Mana sebedo katimo gini. Koro kata mana ngia girls giri kucha wase the entertain ji. Wana sebedo entertainer by the way. Mana mar koro gima no dhi ofwenyo koro momiyo koro ang'era kama gima koro ang'era ne ndalo moko na tiyo tich moro mar security. By the way ana timo form 4 kaza timo form 4 tabet dalingeni kise timo form 4 nyakikungi iwe matini kiparo gibiwa timo kora timo form 4 tayo dala matini gi antina agnati moda gi antine mang'eny ada gi antina kati ko neto adilimo nyamera moro atimo tiji mpesa kati wote bija pesa taduga ngoro kaduga mta na mimi gidri moro mar bedo ga police ID to nado ni kadhi ekolo itasom gi moro bilo ni criminology and security service madin gi jogo ekima tayo weche magarita mati wada chakwe. Koro that was my big dream to koro kane watemo motamre na wacho ni nane kadhi ga gi moro ni TikTok nane ga ngama no tiyo kama no security nyako mane wan go no ero ga ngiyo gigo ero ga ngiyo kitapo yani idana kokalo kuom simbe kaka ng'e gik mane TikTok koro wacho ni nyako ni timo maber kwateno kanyal timo gigi acho ni I think I can make people laugh. Kodi ngeni kana timo gatima yani nakope I watch through someone's phone then my dad lost of mara. Kodi imbine no kangata timo tibido ni monde tim kama no indi nikech neno ni ibinyalo timo abanyalo timo koro ngati manyalo miel kama sasa mimi naweza fanya hivyo koro maneka kana timo koro kana chaka timo mana wetu tijino mabedo ngeni tich bende go kinyal trust tijino ngeni tij ngato bende kinyal gedi inyalo sasa kati nyalo rimbi sasa kabisa. Koro kana we tijno na temane gima koro na chako gatimo seche moko koro we teach security ichako mondo iket ji obed ni koro more no, ni nyiero no bangisi kana we teach security to koro simba chande na acho ni seche moko ko ora gande anyalo ngado 20 bob tadhi anyogo Airtel tatimo tawe tachaka dogo mane tijira I took it as a fun yani koro tima to no kangena nyalo ga trend ki yudo menda ni mama tin tidhi nyiewo godo baba tiketo titimo timbe gima koma mamoro jika ili mane tiji chande koro ani kana timo ga nana kaka kai akawudhuru je nyalo ngera kiang'ano koro that's how I became famous. Okay to inyalo paro sani en video mane timo kata ina ng'ama ni wacho mane ji omoro okongo ero tielo mokongo kabisa mano video mana kongo to moko wale jogo kabisa neno video mano trend kata mwengo dosity neno video mana tibo mar sisi YouTube
kama unataka wife material sisi ndio tuko mane video mana kongo timo mano the viral no bedo kanyo be kana timo ga videos pe negitiga within luo lakini kana keto makoro expanding yani na explore a mix languages tioge dok machielo yani kuna mix and luo lakini Kiswahili lakini ati mega accent moro mabedo koro mane kaka koro no obedo lipoka Kenya ngeni nyalo bedo famous only in luo but me personally aningat mako the kamora mora people recognize me meaning I'm not only in luo koro mane gi wano develop school gi university and whatever koro kantie video ni moro mano the viral mabere jomoko no duonge nitire ngata chiel maduong kata ni jomake mano manyi kae gini no sate mti mano manyi koso ingende ya viral to chako mana na the viral to medo gatimati gi then there is this guy is also a content creator jike kano manya kadandala tunzani we can plan you come Nairobi tufanye content na wewe kapo din pancho nandala ongizani wanyalo timo ko nyalo biro Nairobi awon ni fanya bitim nani ibitim go content mo tim nani just go back koro jikaya bed for 4 days tukafanya content then I was to go back home mimi nikatumia kili yangu nikasema tu penye nimeshakuja Nairobi I have a very big platform koro hiyo wakati mane wakoro watimo content no the very day our first day mwana timo content ndio Jalango pia akapiga simu and that is how Jalango won masani enen MP mara Alangata Jalango no waro mogo just the other day we were with Jalango kane wan kisimi gine Dr. Shemra ke walonchi koro ngiso ni jikeye mokeli town ka kanu biro timo weche mag show then I was just to go back home modi dog pacho koro girieko na mang'eny koro iwacho ni karumnyara adog dala watigi pacha wuon mona dong kani keche kai ndi nyalo timi gini maber yani in Nairobi there is a lot of nini koro by that time after Jalango's nini there was a lot of interviews koro actually kadok dala kucho ngama bro minyaga fea mnataka Duoko because koro I thought of just staying just kungangana tu na maisha pero kama na yenya nyikora mogajwan wago mpaka kai ndiko da Asoro the comedian mabende temo ler no kitingi mamare kaka no chako tich mare mar mi Uganda luwo nyiero kata bede Kenya mangima kata jogo eki man oko mar Kenya ale modeler na jopiny ni kama koro intiere niendi kama koro isegi keniendi ang'o makoro mi gik kae ni kata bende ginang'o gine ma ne timo isechopo Nairobi ang'o gine ma ne timo en tich mane matek mani kete ong'ala motelo momi chopo sani endi inyalo luongi ng'ato mondo dhi tel ne show moro nikech iseng'eri sani ang'o gine ma ne timo kata gin tich mage matek mani kete telo mokwongo tela mokwongo anengeni kana timo kana biro associate gi chua yani most of joma associate go yani most of this nini field ayudo ka comedy kai kinene jok maromo gone was just like people like Amata jok moko machuo kolo mzani I have to be disciplined as much as possible nyakibere ngati manigi luoro kindi ji okoni koro ka inyathi manyaka iji ido tindiki mbele ido nyiso kiango you have to be disciplined because in any industry we have a lot which is happening koro ibedo alafto nani ngeni most of the things I've been doing by myself most of the thing I'm the one to organize edit shoots I'm the one to search for the content that I want to shoot I'm the one to even go to for example if I want to do content with somebody like ata Crazy Kenan I'm the one to look for that Crazy Kenan define content koro mano consistency I'm still focused as much as I lost my account I just still want to be focus ngeni nalomala lost account mara things went down people were asking us nowadays we don't see you okwaneni kore ngani no medo kinene matekora there is a friend man kana account no bedo la sema mwana msania so you cannot cry over this account this person global on your account ni what you can do is to start afresh no matter how hard it will take but just start afresh because ngeni eningama nyingo se bet mara pesa kora I starting afresh ngene can teach mama yote ngene kama hizo chopo maluku jaka ngatoke from zero idoga penyu hiyo yaka iseo witonya kamoral mari ndio moral kora manegi manotemo na by the way I've been down kora I felt like stress everything ngene timo gimoro ngata chiel kendi bero ga mateka bero no mateka bero kamano adoni modeler na matin seche mane podine high school jonyuol ne gombo ni tim gimoro to kaito ngima ni onyuol ware ngima mar comedy okang'eyo ni ne girwako wach ni endi koso dibed ni gin bende dhi ataro mar dwaro margi gimoro gitiji koso pod gichani Asoro ngene nore mondo ibed daktari tibedo comedian
Personally, I'm nyathi modongo e lwet ji. And adongo gi na first kama donge adongo gi antimara ok adongo gi jonyuol koro ok dang awacho ni mama wane nyisa ga I want to be this one personally an nadwaga bedo lawyer to mila naketo mila mang'eny e somo gi rudruok koro ka aketo mila mang'eny tadhi ayudra gi si koro sina ne nagombo gani mondo atimo nade I bet you kilo ni police makata jonyuol antiwa no bende ne gombo kamano koro ingeni a lot was happening koro about yet you can never force but I still have hope of winning if I get money ingeni kikmoko be okter pio maisha tera mos maisha kirikni godo ni neno ka ngato timo macha you want to do this just run your pace and staying focused and being disciplined and everything will just work out in God's his own time don't but me I still have hope that one day one time I will reach my goal because I'm always someone who is very focused personally I like being in a small circle and I don't like being in peer pressure and everything that is me that is what has kept me going personally and kaneno ka gimoro nyalo timrena marach yani gimoro tera yo marach I cut you off completely ngado kabisa ero kama na yenye iwinyo kana seche ma jomoko neno content ni kata benja nyoro gocho ni Asoro na neno gima ne timo cha japuonji moro gocho ni gani ni Asoro you are doing good ini winyo kana seche ma jomoko recommend tiji siku hizi sasa nimechukua tu kama kitu normal because aningat bakataka chone ade Mombasa I'm not there yesterday I was at home yani kila mtu I was in Kisumu kila mtu so siku hizi nimejua tu yani being in we can call it being a celebrity I sing your God koro I just take it as just a normal kabisa ingoro kabisa no ero kama na nyaka nyikora mogi poda kwamba kaka ile koda Asoro the comedian mabende temola rokiti ngima no ni modago ngima no ni mar miyo jinyiero moloyo te dok no ni madhuluo Kiswahili kata bende English obiro mi nyiero kanya matek matamre ginono gin midhier ni mage miromo ngode tijni ni mar comedy bisero mo chandruok moro minyalo keto jopiny sero mo chandruok mang'eny kabisa first mage misero mo godo first Asoro en nyako mochung kende mano onge ngama adwa tegemea ni ngane dwa ndiko na script ngane dwa mako na kamera dwa goyo na shoot I'm the one to organize everything ine CEO mari kendi I'm my own CEO kae to bende in mi paro ane maparo ndiko koro seche moko ing'eni nyalo paro without guidance alafu ngato bro ng'isi niya she is not talented yani anajiforce kabisa tinge mabani you are capable but you still need something to develop your talent koro ngeni sometimes I just feel hurt by ma waji ni ajogi bedo ng'eyo gima kale personally me myself in kale I have the need of doing it but koro for example adwa timo kata video will shoot me I have to ngangana adwa manyoni yako kibishuta sisi moko ngatu shoot video tidwa sae mondo mia video kato mio team editing only ano se orna nyaka videos koko bedo editing tani ngati moro ma akeka bembeleza awinyo ka ananya linga kodi kama no wacha tu yakai because kicha ko bembeleza ngatu ni kudwa dese kanya thini akiango ni okiona ingeni manokoro ona ka gima isari kuo kabisa koro personal life has not been easy in Nairobi and we can say that Nairobi kaka kidia ni shamba la mawe koro gik moka lego to magu gik moka ma strengthen koro one day you make it in life you have time to encourage also other people ngamachialo you encourage other people ngani ape nakala abi kimeno kama kala no yo abende nakalo kanyo kana dojo Nairobi mi anatiako mana kenda para neka kana ya dalasha gi bag leo nya uche biro leo majika e mondo tv show mo ko kidwa chako mari bane kata ot ngeni jo Nairobi awinjo ni onge wat ngato ngama dwa yeni dwa kode life was not easy for me by the way kata kama kura chope it was because of mono manyasai and the few friends that I have with until date that is what I can always say koro just being disciplined in the industry mind you yani focus on yourself what other people say is none of your business just do you achana na pia pressure mingi lagirigo do you team mariki kikibere ningi yongi mangato ndwa kopo gimoti ansache mapora dwa ngi mangato I have to think of what every week I have a plan of what I want to do
Every week I want to say, for example, next week I should be shooting with Kabuki. I should be looking for the content that we should be shooting to next week. All the time, in the night I want to have fun with my friends. I go to make joke and everything. Time can be like a mao. Ero kama na yenye singi so wakanyo midhirni mikale line yeni mari madruok manyasani yeni kokalo kuom miyo jinyero mari to gin ber mag miyudo nitire ang'eyo ni saboro gimoro mama ngira nyaka ber gi berne nyalo nyiso jogo ekima go manigi lek mar bedo comedian ni ber mage ma en godo. Ber mage personally industries not a joke. Personally industry is not a joke like some people think. Nikoro ngi moroma ginene chan. Berma yude mi, berma yude to bok ngenya inya personally and berma yude bopokane na inya. Berma yude cha inya chapokane. Yes. Machunyi go moni chopo moni yude cha poko chopo. Personally I have a lot which is going on in my mind. Maka chopo koka bajoni. I got this through this thing. So if you are there, continue. Neno seje moko ma wacho ni atugini atimu. And Belmo Mayude in a cha. Yani I have big name, but poka winjo poka chemo genyengani. Podin mabor ichopo lek marika kanepa. Kanepa. Sari ko ka winjo ka lek go biro bangen. But what I know is we should just trust the process, believing that everything is possible. Yeah. Ero kama na nyaka nyendi poda nigi penyo machielo ka bende no ka samwa ya wangwa ka indi malich matamre gi nono agomo mondo bende achaka twal penyo ni endi enyimi ni to samitimo collab gi ngato ma otimo content gi ngato gi samitime kendi okang'eyo ni iwinjo ga nango nikech waseneni videos mang'eny gi jomoko ma kanyalo kono nyinge tesa ni endi to moko boneni kendi aneno ka chako gima bende ineno ni imanjo moko tim godo samori time kendi obedo ga nade time kendi gi time gi jomoko go eki. Timengejo moko it's good, especially me if I do content with somebody who has been there in the industry. For example, me reaching those people is not that much difficult. Okay, moro matek. Kawa jona do a meeting and moda team go content. Think that ninga no bongeni amount of brand or bibero never take. But I always feel that for example, aninga tubabuyo gi Sandra. Message moko kaka for example I have a plan of doing something with Sandra. Koro samoro me di team content gi ngat moro man kuja jande. Onyalo guide and everything. So sometimes for example me I always I like when I build my brand. As I build my brand, I also need collaborators also. Mondo isamanga cha dongo to imi dongo. Mudongo kachi. Lakini jomoko kitikiricho, jomoko kana kiolo na gimana test. Also moto egno, lakini te jomoko bende mabe. Yenda no kunyali nyol machana. Kabisa. To inka ngatelo ni text ni mondo the team collab. Personally wangisi gima team legi celebrity. As long as I'm young, I have a lot of experience in life. The little that masekale ose ya uya. Kabisa. In content creation mondo ngato team poli comedy. For example, a big brand. Obro page ni do you have a YouTube channel? Kabisa. How many followers do you have? Kechiti jomoko makise appear tag edwa ni mondo use your name to grow. Mondo inba gidong. That is why mondo weka katongiza ni I want us to do a collab. I must go through your name also. Inbe nyakingi kaka ibe sobedo kote momenti. Okni dwaro yudo opportunity mar ngade ni dwa grow. Imada grow. Edwa ni mondo kelie wang jowi to wang jowi no kata ngamo semeni ga onge. Kono nyaka bende inibe isediro kamoro. Isediro kamoro. Ng'eyo ni chako kwanyo kita kuji parana kata ndalo mane pok ngama no kata ngama ne luonga ni ne for even me I have to choose who to do with and who not to do. That is why I was looking for a team if I can get a small team because I was planning even to have my own camera and everything because mimi mambo nakubembeleza mtu sijui nifanyie hivi I'm tired with planning. Sasa ni kwa sebe donga tomorrow mu techno industry inyalo manyo camera other minute team make then I do videograph then I do my things and we do editing and we call it a day we post. Ngani makategemea ngati kunje ni mtegemea cha kuye ufa maskini. It depend kwa mwadinga nikapoko ngoti mara kama kutimna talk day. Ero kama na nyakanyo nyikora moga juanga podogo yompaka kote ndege ngima no idi marasoro mago idi mosekali mago ike bende owacho ni seche moko miye paro gi which bar matamre gi nono kauno ni edi je media brogo kode mbaka kendo bende biro tiyo kode kanyo malicha matamre gi nono mono ler na jopiny kaka bende osechopo kama entire ni edi chini kata chande loso wuoyo kuma account ni moro manodhi ari mondo bende wakol yekele matin ang'o mano timore ka account ni marore nodugo oyuki matin kinda kote
donegi weche go magi miyo ji nyiero. Account no bedo hacked by hackers, by a hacker. I don't know whether they are called hackers. I was just tricked. I want to do an interview in Citizen TV and I'm Willis Raburu and everything. I think you know Willis Raburu and Hassan, Lulu Hassan. When I was tricked, that time I was in a period of my birthday. She was my former. We used to be close. There's some people who want to interview in Citizen. I've been to I've been to Royal Media and Citizen. You believe very fast being that I'm Nairobi. Nairobi. Oh, me, I believe this person was hacking my account. My phone was hacked by that time. Modoka factory setting. But Simbiose will hack Modoka factory setting. My phone was hacked. Facebook was hacked. Instagram was hacked. Yani my account. Sasa yenye lianda tu kabisa it was TikTok. Mane moko na yedo tulo mar dongo gi kendo. Ne yodo ge kendo mas koro to ni kodgi. Ero kamana nya kanyo ende ka watieko ni kite sama yo amaka ni malipatamra gi no. Nalo mondo bende ngi to piny to ginyalo yudi nango. Ng'ato ni magombo ni luongi show moro mar wedding mondo dhi mi ji nyiero kun nyalo yudi nango. Koro ani kenyalo yudi, especially I stopped chatting people on Facebook, but nowadays if you want to use me, you want to get me, kenyalo yudi Instagram at Asoro the comedian. My inbox is always free. Instead of giving out my number to everyone, so just come to my DM, IG. I'm very much available. Just search Asoro the comedian. Very available. Watching TikTok, there are some people who are following me and I'm not following. Facebook, I stopped chatting on Facebook because the men manage one and they can inbox now when somebody's getting a card or a so I stopped chatting on Facebook. So if you can get me on my IG, but you can also follow me on Facebook, Instagram, TikTok, or just Asoro the comedian. Kindly subscribe at my YouTube channel at Asoro the comedian. I love my fans. Kawatieko, tungiso nyathi moro maneno sani Asoro comedian. Onyalo timo ang'o mondo chop kama isechopeni? Advice mo. Onyalo timo ne chaka kane chako no. Me, let me tell you what inspired me most, and I knew that I was going to make it. By that time, nentie kane Ramogi ne chakre. Ngene Ramogi kane chakre to no meet mwengo. Ramogi FM, Ramogi Radio, Ramogi TV, Ramogi TV. Kano chakre to no meet kendo ji dalo ne watch mwengo gi mora mo. Koro ngeni kano chako na locha. Crazy kenane ntiere interview. To na watch kaka no team interview. Tacho ni angiso brother Namon do know one day I will be in this Ramogi TV. Ramogi, what inspired Crazy cannot chaka kata simu maingo no. Simu no kende. Chaka gi maingo no. And in the next 2 weeks I was in Ramogi. Bang ndalo 14. To ndalo tengano do Ramogi ne chwakre yani ne dano ne was because ne iga marne. Odo kama ni jake mano kongo dhira mogi no. Yani after yani mjoluoge it was me jake then it was me. Koro ndalo cha ne podo meta yenya. Kabisa. Ero kamano nya nyikora moga juang gimora mora manigi chakruok mare nyaka bed gi gikone kanyo endi amedo mana kwa igi mulo ni kain jagono ni maja era mara juang junior to poketemo subscription mari ye mondi subscribe ne AJ mondi yud kanyo endi tipo ulrote ma juang junior keloni rome telo machela gigoyo mpaka gi ajuang junior kuom ng'eyo YouTube mapacho okae.